ODM Dr. Oburu Oginga opuoyo okenge ma Kenya osegoyo e bwo katiba manopuodhi higni 16 mokalo. Kata kamano, Oburu wacho ni nitiere fuok moko ma pod nitiere to ahinya e chenro mag jiwo uchumi mar piny. E ote mare, Dr. Oburu oyango ni pod nitiere midhiero e moko kuom sectors kaka mag somo, thieth kanyakla kod tije. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, Oburu oseyo timbe mag tulo mag siasa mosenene e pacho ka ka ranyisi en tulo mar siasa ma nyocha omuoch Homa Bay. Higni 16 mokalo, oganda jo Kenya ne orwako gi ilo katiba manyien. Katiba mane orwaki gi geno kaka mane kelo lokruok mar ariya. Ka jo Kenya koro ingo higni 16 bang'e, ogayi mar ODM Laktar Oburu Oginga bende ochwalo pache e yor andika. Laktar Oburu wacho ni demokrasia osegoyo okang' to ahinya e paw siasa. Kata kamano, omedo ni demokrasia mar siasa nyalo mana bedo maber kapo ni piny ochung' motegno e mise mar ochumi motegno. Oburu lero ni kedo mokwongo mar Kenya ne en mar loyo jowagunda. Kedo mar ariyo ne okelo katiba e higa mar 2010. Ka sani Kenya ochung' e rangach mar kedo mar adek ma en mar manyo resruok mar ochumi. Laktar Oburu wacho ni kata obedo ni katiba manyien nitie, nitie midhiero ma pod duokogi ok oyudore malong'o, kaka koso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka, nyawo e sekta mar somo, midhiero e sekta mar thieth, ka milionde mag jo-Kenya bende pod nikod dhier. Oburu bende wacho ni sirikal nigi ting' mar rito ratich bede migepe duto ma katiba ochuogo, ka ranyisi en bad migawo mar doho. Jatend ODM no bende omedo puoyo ting' ma duond burano osekawo mar riwo wi oganda jo-Kenya, ka ranyisi en kokalo e winjruok gi sirikal mar Kenya Kwanza, ma sani gilosogo sirikal ma otisi ni broad base ma gimenyogo e yiero mar higa 2027. To kopogore gi mago, Oburu ogolo duonde kendo seyo timbe mag njore mag siasa ka osiemo tulo ma nyocha otimore Homa Bay. Oburu oseyo jogo mane okodo jonjore, jogo mane otiego jonjorego kod mago mane osiro jonjorego gi pesa mondo otim monj mag siasa. Owacho ni geng'o ne ja Kenya kata jasiasa moro amora mar limo tunge Kenya en ataro mar dwaro mar katiba. Onyiso obila mondo otim nonro matut kendo kawo okang' ne jogo ma itudo gi timbego. Otieko kojiwo rowere mag Kenya mondo mi osir lwedo jomadongo ma oketo maino e kelo lokruok e pacho ka e sekta mar ochumi kod mamoko. Simfros Okinda,